Nyakwara moge juang machiegni kinyi makawuono chenro mara mbaka romo chako sani ayanga ka ontiere kodi kachiel kaono warango nonro mopogore opogore ma itimo e konde mantiere pacho kae. Nyakwara moge juang mar mondo mi warangi ni piny Kenya to ringo e yo mane. Mano kama wantiere kodi ka okinyini makawuono kamwana bedo ka gi thuolo mag twak kendo warangi achiel kachiel ni gigi to itimo gi e yo machal nade, oganda mantiere ka to gichung' nade. Okinyi makawuono wadarango nonro mari kata data nyabedo ka iwito kata wuok e lweti e machal nade madonjo e lwet jogo ma ok owinjore. En twak Nyakwara moge juang ma bedo kachiel ka warango chal mag weche gi mag arita ta enya arita e mbui. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo ka Nyakwara moke nyaka sango tantiere kae kod wendo mabedo da miyo thuolo mar mondo mi watwa godo kachiel ka warango weche mag data privacy. Nonro mari irito gi e yo machal nade. Kawuono en jiwo nonro kata data mari, jiwo arita makare ne weche gi mag data. An kae kod jalonyo e weche arita mag mbui kata cyber security mano John Opeo oyawre kino machiegni na Ramogi TV okinyini makawuono. Erokamano Cleophas. En okinyi makende ma chaka chopera Ramogi kaka wuono mondo wambek gi ogandawa e yo kaka ginyalo rito data margi. Amoso nyikwa Ramogi kumora mora magintiere okinyi makende ni oyawre uru. Amoso mamwa be mamin Masi ka en Korondo school kanyo okinyi makende ni kogero taifa kanyo. Koro wado wuoye weche mag data nikech waseneno kaka ji osewito pesa, ji osewito banks gi osekaw pesa kolal gisewito pesa nyake bank kaluwore mana gi weche mag nonro mag data. Koro kawuono wadwa ni mondo wambeke wawinja ni to ere kaka wanyalo konyo mondo kik wabed victims. Yes. Erokamano ahinya. Kendo kama wachoro mana kachiel weche thoth ahinya mabedo kae ka warango gik mathoth mantiere monego bed ni warango. Gin yore mage ma nonro ng'ato nyalo bedo ni wuok. Nikech jomoko wacho ni adonje wifi moro. Kumoro moro midonjo ofis kae ni donjo mana wifi mar All Media. Idhi e bengi moro, yudo wifi moro kanyo mantiere idonje. Gigi iwacho ni data en gold sani to kama imanyo gi mokwongo. Kato bang'e iwinjo ng'ato wacho ni aya bank na jogi ofuadho jogi ofuadho wa bank na te account na dong mana nono kama ntiere karka. Gigi timre ge yo machal nade kotende kod kaka inyalo jiwo arita mag nonro mag ganda. Mokwongo nyaka wang'e ni to data ni en ang'o. Iwacho ni in industrial revolution the component mane muhimu sana ne en oil. Ene manitiyo kode e riembo machine, riembo geche, gikumoko machalo kamano. To kwa duoge e digital era ma wantiere sani ni, gimo nyalo compare gi oil en data. Nikech data ema fuel digital ecosystem. To en emo drive kaka wayudo information, kaka wa process gi, to kendo kaka wakano gi. Mondo wa make decisions moko makare. Koro iyudo ni data ni nitie gimoro miluongo ni personal data. En data cha iwacho nango cha. No, okay, nonro mari owuon. Koro nonro mari owuon wachako gi gima chalo kaka biometrics. Biometrics gin machalo kaka gigo mantiere dendwa, machalo kaka wang', machalo kaka lith lwedo. Ineno ka police komaki kidwa terie court tiwacho ni kaw gimoro ni fingerprints. Nitiere offices moko makidonje to nitiere gimoro ma scan wang'i to neno tongu wang'i. Mano personal data. Nitiere namba simu, nitiere nyingi, nitiere ID number mari, nitie tarik manonyuolie ama higa manonyuolie. Ineno mago e gik miluongo ni personal data. Kidhi hospital kacha inwang'o ka idwa ni mondo timni thieth, nitie gimoro mitimo ni registration. Mibro yudo daktari biro kawo data mari, obro penji ga manonyuolie, ang'o miwinjo, obro choko gigi tete. Koro gigi kosechoko e gima dhi konye mondo timni thieth e yo moro makare. Kata kitero nyathi school, kata kiyawo bank tibiro dhi e bank kacha timi form tinyisi ni wadwaro photocopy mar ID, ndika ID namba mari, ndika namba mar simu, ndiknwa kumiae. Ineno mano iluongo ni personal data. To personal data ni nitiere yore mang'eny ma ikwale godo.
ma odhi e lwet jogo moko winjore. Seche moko inidhi kumoro ichiwo data mari ne office, institution ama school ama i-register gode e bank kumoro ama idhi hospital. Tinwang'o ni seche moko data michiwo cha odhi olwar e lwet ng'ama rach. Ineno. Koro mani achiel kuom kaka data timore nade, data ikaw. Mar ariyo iyudo ni seche moko kipande ni olwar kumoro. Gima ber ni sani wan gi 4th generation ID manigi chip. Inwang'o ka ID machon ka ne ng'ato nyalo bedo ng'at achiel to nyalo register kata gi ID 10 to en gi nyinge mopogore. To odhi okaw ID ni cha ema koro tiyogo. Koro ng'ato dhi timo tim moro manjore to in imiduogi manyi. Tipenjori ni to an atimora nade? An aonge kanyo. Ama inwang'o ni kuonde moko ma sites mwadonjegi. Inwang'o for example nitiere jawuoyi matindo gi kijende matindo ma dwaro weche mag hera gi. Inwang'o ni nitiere sites moko, website mokete mbui kacha. Magidhi manyo jogi. Matudo ji. Ineno. Koro ng'eni kisedhi mbui kacha cha to chuno ni nyaka idhi go picha ni moro maber, idhi kata studio ogoli picha moro ma itime makeup moro maber, iket kanyo, iket namba ni mar simu, iket age mar birth. To seche moko mbui mitiye ni ma ikete information ni ikia kata ni mbui ni obedo protected nango. En gi loopholes moko ma ng'ato ka isekaw data ni te inidhi dwaro jahera ni kare mbui ma itiye ni en okotimore nade, oko omie platform maber manyalo protect, ilongo ni encryption. Kamano. Ma obedo protected gi data ni. Koro yudo ni ng'ato yudo thuolo mar kaw data no. Mogik inwang'o kaka wifi mwatiyo godo. Inisedonja kumoro amora nikech sani inwang'o ka ng'ato donja kumoro kata hotel ni to kata kopoko check in kata room odhi to sepenjo gi to be un gi wifi. Koro ng'eni osedonja wifi. Idhi town inwang'o kaka niketo digital hotspots ka. Kinwang'o ka digital wifi spots go okobedo secured to in kidonje to kanyo be machudhe timore nade, luorore e mbui go. Tinwang'o ni idhi donje wifi, itiyo gi wifi moro midwa ng'iyo go kata status mar bank ni, tikaw information ni tiketo. Kare mbui mitiyo godo ni ama internet mitiyo godo ni is not protected. Tibro nwang'o na ng'acha bro timore nade, biro access to your data to blocki tene makoro nyalo take control of your account. Erokamano ahinya. Magi moko mabiro kaka lure kod mbui. Bende waserango gani nonro mago mwachiwo samoro wachiwo ne jogo mantiere gate, jogo mantiere kure. Kidonjo karwa kae, eroka nitie jok moko ma ndiko nonro magi. Piny inya chopo kata gate man mari chopo dar mantiere kacha okaw nonro mari moro ndiko namba ni namba mar simu, namba ni mar ID. Magi nonro moko mantiere ma samoro kidhi chiwo kata mbui. Ichiwo gi residential area mari kata ot ma idake kata kidhi limo ng'ato. Kata bang'e buge gi ponga. Itero ga buge gi kanye. Nikech bende walose mane mbui kata bang'e mondo kreka mende ko mana go tas mana mende ke otas gidhi ga kure bang' ma nikech ng'ato wacho nano ka chopo kata koro tijan mana riambo nikech ka ndiko namba na hie gidhi bedo ka giwacho ni in koro ka yudo ote moro ka wuok e od fwambo moro kata od go punda moro oro ni kambino oro ni message ipenjiri ato jogi nandiko rago kodi yudo namba na kanyo samoro data mase wach ni ka en precious man gold masani ni en mafuta masani ma itiyogo jomoko use mana gi kamiwego data en gold kendo en mafuta kaka nwasewacho nikech seche ma ng'ato yudo data nino oyudo gima duong' monyalo tiyogo in driving some agenda for financial benefits. Nitire koro ineno ka kuonde mwadhiye offices mwadhiye mwawe information wa idhi ndiko book security nyisi inongo soja kobede gate ndiko namba gari ndiko namba ID ndiko time midonje mi sign ineno koro mondo mi wangi magie mokwongo nitie gimilongo ni Data Protection Act of 2019. Data Protection Act is driven from the chik mar Kenya ma 2010 mano article 31 C and D mawuoye e privacy mar ng'ato ineno information man godo kapok agole nitiere mikakati nitiere kaka chik oketo ne ng'ama dwaro information ni kuoma nitiere gimiluongo ma dongere luongo ni nitiere data processor and data handler anti data subject data subject en ng'ama golo information cha iluongo ni data mining kuma igole that information seche ma chope gate
ma andiko details na gi book, andiko ni ID mara, andiko namba gari, andiko namba na time madonje gi time mawuok eta sign. Oningo bed ni security ni, oningo bed ni nyisa ni seche ma mi information ni, ere kaka information ni odhi tiyo kode, nikech otiyo kode, wang'eyo ni mokwongo tiyo kode wach security. Ka gimoro timore kanyo, to ginyalo timore nade, ginyalo fuatilia. To seche ma koro gidwa dispose ama gidwa kano data machalo kamae, magikaw kumani. Ere mikakati magiketo. Nikech ibro yudo ni nitiere offices mang'eny ma nigi buge ainago. Kichope gate kata kunde mwadake ibro yudo kichiwo nini mari ni, data mari ni. To kako idhi kane ema bedo mopogore. Emomiyo in that Data Protection Act of 2019 miyowa yo mang'ama dwa kawo data ni ira nyaka nyisa maber ni to information midwa miya ni magi information madwaro kuomi, to kamae kaka dhi tiyo kode, to kamae kaka dhi kane. Ma ka gimoro wuok to ing'eyo maber ni information ni kaka namiye nachiwe ka onge nokabedo compromised ama ng'ato ok ochuna nang'owa ni agol information ni chiwe ka chunyo yie ne chiwo information. To ka koro isechiwo information to onego bed ni ng'ama nigi information data ni provide security mechanisms mar timore nade, mar konye. Nikech inwang'o ni kuonde mang'eny wawe information wa we kata get kata M-Pesa kuonde mwadhiegi inwang'o kidhi withdraw money tinwang'o kiwe ID mari iwe namba ni, to bang'e ichaki yudo ka ng'ato nyalo tiyo gi information no e yo moro makare ma waseneno yore mang'eny ka ji yudo ga messages. Inwang'o kiyudo message ni waoro ni waoro ni M-Pesa moro kanyo ng'i odonje wrong number, nwa chulo hospital bill moro lakini pesa ni obiro iri mamwane tuo kama nyathini tuo ka seriously to waoro ni siling 4,000. Koro timnia ornwa pesa no back, nikech imbe ng'ini gichecha kako donjo ni to imbe opoki ng'iye kata kuwuok Safaricom kata kuwuok M-Pesa itimori nade, it reverse pesa cha iore namba momi cha. Iyudo ka ng'ato nyisi ni kik iore namba na mapile cha to orna namba machielo nikech namba cha nigi fuleza. Ji ose end up ni osewito pesa e yore machalo kamago nikech ng'ato okaw information mari to tiyo kode e yo moko timore nade, moko winjore. Yes John, iwacho ni data ni en gold masani mawantiere ka. Iselano kanyo gigo manya bedo kanyo ka ng'ato nyalo bedo ni rango e weche mag personal data muting'o kipande mar ng'ato, nyingi kod namba mar simbi, e kin gik mamoko mapontiere kar kanya ka biometric mago nonro mag muting'o mag lwedo gi mag wang' kod mara sura mari mondo mi ng'ato tigodo e chenro mamoko. Dwoko chien kene ler ne nyakoro moge jwang' chien mano biro pacho ka mano mar Worldcoin kendo gino mane gilose ahinya ne mar choko nonro mag oganda ka en goldi. Kuom ranyisi mano mar Worldcoin ne gibiro kod pesa mane gimiyo ng'ato iketo tongu wang'i kanyo tirango mari. Jomoko ne wacho ni bang' higa 30 ok ibedo kineno gima ne gikawo kanyo. To bende ni gimoro minyalo usi tene nengo machal nade ponono kama gintiere kar kae to bang'e gin kuonde machal nade. Ang'eni moko iseleronwa kuonde mage ma ponono wanyalo bedo at risk mano mar exposing kata keto nonro magwa obede lela ka ok wang'eyo ni waketo gi lela. Erokamano. Koro ineno kwa ng'iyo wach data nikech wasudo ni data en gold maka ng'ato yie timo gimoro amora mondo tim oyud information mari ama oyud data no. Ineno kata ka the bloggers e kor lwasi ka e kor mbui kae inwang' ka ng'ato ng'e gimoro kaka seche wawach kata for example sa siasa nga achung' to ng'ato ng'e information moro mara ma personal mong'e ni ma gima ko miyo opponent na to nyalo goya godo kisiasa. Tinwang'o ka ng'ani dhi kawo information ni to tero ne opponent na cha to nyise ni bwana kelo ni data ka mar John Opiyo nikech aneno ka en strong opponent to gini wanyalo tiekego. To waseneno gigi mang'eny e yore siasa. E wach Worldcoin nineno ka Worldcoin en 2020 nen 2020 ama 2021 ma jomoko nobiro Nairobi kai ka wacho ni gikawo nonro mag wang' idhi ichung' KICC kacha to gimoro menyo wang'i to kose kawo information no titimruok nade imiyi pesa ni miyi siling 7,000. Tinwang'o ka yawa matindo mang'eny
nodhiye mane giwacho nikech tich onge wanyalo timore nade nyaka wadhi kuno mondo wayud pesa moro. To seche ma ng'ani kawo nonro ni ikia ni nonro ni otere kuma nade, ere kaka odhi otiyo kode, kaka e weche mag wang'eyo ni wan gi weche mag artificial intelligence, ineno loso machine mondo ti kaka dhano timore nade, dhano tiyo. Inwang'o ni seche moko ng'ani kawo nonro mari ni to dhi loso go machine moro, osekawo biometrics magi, osekawo nonro mari to dhi loso go machine moro machalo in, makata ka koro ang' idhi account kachacha ni idwa login tinwang'o ni account no deny you access ni ng'ato se login to ken in nikech ng'ato osekawo nonro mari tiyo godo. Koro inwang'o ni data en gimoro mosebedo precious, osebedo gimoro manigi dhamani sana, nengo mamalo. Yes, osebedo gimoro manigi nengo mamalo nikech ibro neno ng'ato bro dhi to an extent mondo ogine oyud information mari mondo oti godo kaka onyalo timore nade, onyalo yudo pesa. Kuonde ma kendo wayude ni nonrowa inyalo kete kendo ng'ato nyalo kawe yo mayot, inwang' kaka social media ma osani wantiere. Idhi e Facebook, idhi e Instagram, idhi e Gmail account, idhi e TikTok accounts, idhi e X, ineno mago kuonde ma ji nyalo timore nade, yude nonro magwa. To ere kaka ng'ano nyalo yudo nonro mari e mbui kai, nikech seche moko iyawo Facebook account to kimiye chike mag rito mbuino e yo makare, okiketo password e yo makare, nikech iyudoga ni seche moko ng'ato koyawo mbui, koyawo Gmail account, oyawo TikTok account, oyawo Instagram account, tinwang'o ni ng'ani seche moko password achiel cha emotiyo godo, en password achiel emotiyo go Instagram, en password achiel motiyo go de Facebook, ten password achiel motiyo go ang'owa e X. Nikech samoro jalony moro kone kata ng'ama ni e cyber ni ket password minyalo paro, ket password minyalo paro mayot ni. Koro inwang'o ni the moment seche moko dhi kata e cyber ni nodwa timo gimoro, seche moko Cleophas ng'ato gocho ni seche moko ni mabor gi laptop ni to ng'ato nyisi ni antie document moro ma wadwaro iri, to wacho ni wadonje cyber ka mondo atimra nade, attach ni document no very fast. Iyudo ka ng'ato donje cyber to kawo odhi to login kachacha to wiye wil nikech ne en garaka to wiye wil nikech inwang'o ni gik machalo kaka cyber ama gik machalo kaka mbui ka ema ntiere achudhe, nitiere jokuoge mag mbui magin tich gi ng'iyo ni ng'ani ere kaka owe email ne e nono, ere kaka log out email ne, ere kaka wanyalo donje ma. To koro the moment moseyudo password achiel koro biro temo, nikech inwang'o ka nowadays e Google or synchronize. Inwang'o ka Google or synchronize our contacts, Google or synchronize our emails, Google or synchronize our photos. Mwatinde wagoyo gi picha ni. Seche moko ni dhi family out ama ni udhi kumoro ugo picha. To seche migoyo picha nikech simu gi sani obedo synchronize. Inwang'o ka data cha bedo pulled to the Google. Koro inwang'o ni ka ng'ani ose access gini to dhi yudo data no tete nonro mari te nyaka kumidake. Erokamano ahinya John. Adaka wiyo masani ka duogo ang' ikonwa kar ka penjo mage monego bedni wapenjo e kinde ma wachiwo nonro gi, to bende oganda thoro penjo giga. Inidonjo hospitali kono indiki namba ni kanyo gi ID, indiko tiwuoki kia ni indike ne ng'a, indike nang'o, ang'o miyo gidware. Mano ntiere kar kanyo. Machielo bende modogo mondo mwarangi nitie miwacho kaka ntiere Google password. Yes. Iwacho ni Google penji kanyo ni ida save password, iwacho ni save now. Iko ni kata later, kata iwacho ni not now. Ka oken sani kata kama chal nade. Diponi ma mbui ma oganda tiyo godo ka jogo osedo email mari, ginyalo yudo password mari nyaka mar bengi, mar mobile banking, mar internet banking, kod password moro moro ma intiere godo. Inyalo yudgi kod achudhe mayot ka giyudo Gmail mari ka gi faulu mar donjo achiel kachiel. Nyukura mojong ma kur mathoth oduogo ka bang'yo masani, kik dhi mbor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
summer vibes? Dubai's got them, and View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dao cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Machini ngero nyakoro moge jwangen mor maran kodi kete karka achiel jogo mandiko nwa kae kendo oro nwa ote ka konwa kaka giyudo chenro kinyini ma kawuono wagonwero kamana nyako ndiko nwa mano kokale SMS line nwa main 2-6 gi jogo duto bende mantiere mano ka warango gi ka e wach weche mag data privacy gi neyo machalnade jono piyo na mondo miaka le ote moko kae kato banga mi thuolo mondo mi dwok penjo mag penjo karka kod moko bende madonjo mana penji kata motelo penjo en niya kembe mauso loan kata digital lenders gi mamoko be giketho chik mano mar Data Protection Act seche magigoyo na simu kata oro na message ka an to poka miyo gi namba na mano page achiel mantiere okoko na nyinge kata kamano namba rumo kanyo gi 472 ero kamana enya machielo owacho kani Cleophas Musa jalon jono peyo manyakwaro piyo guta. Aya kene ine nyakwaro piyo guta kosene nyakwaro. Ane nyakwaro piyo guta. Aya nyakwaro piyo guta mosi karka. Owacho ni chunya mor kod kaka olerno weche gi mag mbui. An jono chieng kirasia. An Aedo Center erokamana ahinya. An Ian kawuok ka Mumbo. Owacho ni Rina kenda yudu eyo emakoro arito haya erokamano ote marino ang'iyore kendo ayude ane yo makare kin mamoko mapontiere kar kae John mano penjo mokwongo no jal manoko konwa nyinge no ang'e duoke kati konwa ber ma password nego beni kano kanye nikech wacho ni ke wacho data privacy nitie moko manya bedo ni ikano tiloro negi kumoro in gi rageng moro ma ng'ato ok nyal yawo yo mayot tiyo kod Google kaka achiel kuom yorego mantiere kanya achiel kachiel gin magi mokwongo jono chieng kai na eda mosi koro nitiere japenjo moro jawinjo moro mopenjo online loan vendors kanyalo chako gi mano nitiere jok manobiro ma oyawo platforms mag chiwo loans mag mobile loans gi dhi tigine I login I download application tichako miyo nonro magi then give me loan koro the moment ka ikalo to gichako goni simu koro inongo ni Central Bank of Kenya no come up gi regulation as far as gi weche mag Data Protection Act is mane giwuoye mane mokwongo ne giwacho ni online loan vendors gi oningo bene gi register gi Central Bank of Kenya mondo ng'egi kaka financial institutions ama facilities secondly in data protection owach ni ngata from the act of that 2019 nikech privacy mara is guaranteed gi chik mar Kenya 2010 article 31 kaka nuase wacho no onge ng'amo yie manyalo roma kod data chako nyisa ni miya dwaro nonro mari okanyal chiwo
nikech chik odagi ni neno kata kane finance bill notere nyocha bedo debated e parliament to nitere clause moro mane KRA propose ni mondo gi access personal data mag jo Kenya as far as chulo chulo ushuru is concerned. Mani neno ka patno nogol gi wabunge nikech nodhi ataro mar chik kaka chik dwaro ni ng'ato ka ng'ato nigi right mar privacy mare ma ok inyal invade privacy ni ka ok omi ratiro thuolo mondo itimri nade mondo access. Aya iuni wacho wach passwords. Inwango tinde ka ki yao mbui Facebook yao any account Google bro dwaro ni isave for remembrance. Inwango ni samora mora midonje machine to automatically machine cha timore nade ongeo password ni eno allow to ngeni mano you are at risk because ibro yudo ni at some point ni information ma oyude ni because I felt a victim nitiere some 5 years back nan Kisumu to ne otur gari kano otur gari to na laptop na we gari na weyoga password na everything Gmail account mora koro joka kano access my laptop ne gidhi godo to na yudo kane gi change everything because passwords ne nikacha na keto gimora kanyo koro inwango ni it at risk seche ma data nini nonro mari ni olware elwet na marach nikech kaluore gi passwords magi. To sani neno ka weche mag nonro mag data protection ana ma privacy inwango ni nitiere gimoro iluongo ni two factor authentication ma kia account tibro dwaro ni account ni nyaka ket password to kiseketo password cha to kapok login to that account to message ibro orni e simu ama ibro dwari ni mondo iket ang'owa fingerprint mari mondo dhibitisha ni adier ine mawuon account madonjoni nikech ng'ato ok nyal tiyo gi nonro maga Mombasa kana keto biometrics maga to Nairobi ka okang no access gino chuno ni ane manyaka ngotimre nade nyaka ngoyu oyuda eminwango ni in some sensitive areas most to data inwango ka jok mani kanyo are highly guarded ineno nikech kaluore gi information mani kacha emo minwango ni ng'ato inyalo bedo kata kidnapped nikech oseng'eni nonro mantiere i server nite ama mantiere computer nite nikanye iyawo mana gini gang'owa gi fingerprint mari ami nyalo yawo data ni gi wangi koro gibiro gi maki giteri e server room cha to kiseyawo ne gito gilal kodi to gichenjo password margi ineno nikech luore gi kaka iketo nonro magi koro samora mora ma ng'ato yawo account moro online oningi ng'i matut ni to password nani ere yo madwa kete godo okoningo bedni nikech kata kane Google kanyo password no is not safe nikech the moment mangato hack your Google account odhi yudo all this information kantiere kanya password ni gigi mora to kaka na isawacho ni digital platforms gi gin gik mobedo synchronized kumora achiel gi Google ineno ibro yudo kanga ni ose access Google to dhi kaw all your information to chako tiyo kode koro seche teme ng'iyo ni iketo two factor authentication two factor authentication e dikonyi ni kopo ni ng'ato no kaw account mara to ne en kata Nyeri ama Kisumu to dwa yawo gino account no dwa yawo Google account mara nyaka anga bed notified through my email ior nitie code ma ngioro na godo maka seketo email cha mondo adhibitisha ni mano an nyaka yud kendo code moro ang'owa SMS maketo koro ne jal moro mantiere Kadem North Kanyamkago mantiere Semerata kacha mantiere Obonga Kisumu kata mana Nairobi ka two factor authentication ni kairange nikech wacho ni en diriyo nondo ni yudo alert ne simbika orbe ni yudo email mari kata bank setimo gigi duto magite itimo gi yo machal nade odiochieng' ma wantiere ni nikech jomoko wacho ni oyo gigi and two step authentication method ni an ok adware ana mana kadonjo dichiel thoth gi yuak ga ka kendo moko be neno chendo sani gine Facebook giyuak ni Facebook na odhi samoro ka record moro no chopone ng'acha nigi namba ne to oro ga code kumoro to donjo ne kai girange yo machal nade kato bang' wadu thuolo marango weche mag digital privacy sawa koro mokwongo kaka aduki chien matin ineno gimomiyo Facebook bedo hacked nitiere gimoro iluongo ga ni phishing
Phishing en yo moro ma jonjore tiyo godo. Ng'ato nyalo goni simu to wuondore ni en John Opiyo. To en ng'ama ong'eyi maber. To wacho ni Cleophas ma John Opiyo agochoni nabiro e studio kanyo to kagine. Koro adwaro information makama. Yani ng'ato wuondore ka entity moro mondo kaw information mari. For example, inyalo nuango email, inyalo nuango message ni over the weekend ineno kaka banks oronwaga messages ni kawuono chakre saa 6 otieno nyaka sama kama bank mobile system ok diti we are under maintenance. Koro inuango ni jonjore ka nyalo ndiko email ainano to gioroni giwacho ni in account ni XYZ nyocha over the weekend nyocha watimo upgrade mar accounts. To kaluwore gi upgrade ama maintenance mag bank account ni details nyocha olal to wadwa upgrade gi. Koro waoro ni form moro dia link ni mondo just nwa those information cast yornwa. Mane gi miluongo ni phishing. Koro imbe kineno tidhi wacho ni ma bank na motimore nade dwaro information. Ichako miyo gi details. Kise miyo gi details mi submit within 1 hour inuango messages alerts kocha kubini ke tinde tudo simu gi bank. Ichako neno pesa obedo withdrawn Bungoma, pesa obedo withdrawn Kwale, pesa obedo withdrawn kumakama. Ineno nikech isechiwo information maricha. Koro two factor authentication mokuongo en kaka iyawo account mari, security mage, password yo miketo en yo manyasani miketo godo password e gigo machalo email, e gigo machalo kata simu. Ibro nwango ni simu aketo password maybe aketo 1 2 3 4. Kase keto mano to bro require ni ket fingerprint mara. Kise keto fingerprint korka ngoa korka simu timore nade simu yaore. Koro mondo mi seche mi iyawo account emikete e gigo machalo two factor authentication. Yawo passwords mayawo ni system mari. Nikech the moment ma iweyo gigi miwacho ni anadwara yo moro mayot ma kase donje Facebook okadwa natimora nade okdwa na chandora. Koro mane mibiro yudo ni ng'ato biro yudo opportunity mano okaw Facebook account ni nikech Facebook account kacha bikete details magi to namba nicha ooro ni code tinyisi ni account ni watimo upgrade mar Facebook account ta account gi olal. Koro waoro ni code ni nini waoro ni message kanyo code mi yudo no ilongo ni OTP. Koro OTP mi yoro no one time password ornwa password no back. The moment ma ikaw password nikech imbe kumane ntiere no king'eyo gimane timore tioro ne gi password cha back. Kaka giyudo password maricha gidonje account minwango nikech aseyudo ji mang'eny magocho na John Gmail mar account mara odhi YouTube channel mara odhi Facebook olal Instagram account odhi because ne ichiwo nonro mari yo mane oking'eyo. Koro yudo ni ng'acha kanose yudo nonro mari to dhi odonje Facebook nikech nitiere jok mang'iyo followers ma in godo to gineno ni ma is a rich Facebook account to gimanyo jukumu kaka ginyalo timore nade. Koro keto password dirioni mambe atemo jiwo ni kise keto password mokuongo cha ket password mar ariyo minyalo tiyo gi SMS, ket password minyalo tiyo ga ngowa gi lith lweti when it comes to simu kata laptops manyasani gi nitiere manyaki tiga ngowa gi fingerprint korka kata mamenyo wangi. Ibro nwango ni kata tinde kidhi e bank to seche moko signature ni orwenyi igo signature ging'iyo giwacho ni mabe inadi kati iketo ni mar fingerprint cha niketane ka mondo wang'iyane ka gini en mari. Yes. Erokamano ahinya. Gigi ok mak mana jopiny kende nyakora moke jwang. Gigi mako nyaka jotelo. Bendi sebedo ni ineno jatelo moro obed governor obed senator Facebook ne chal ka gima odhi kendo achudhe modonjo kata gi achudhe ma pono wuok e pinje maoko kata page mag kama untiere page ni ng'ato kao en mana ka ng'ano ni live ka ni Hong Kong page mari ni mana live Australia kata Japan githoth ga Middle East kone ahinya yani kanye kama ntiere achudhe mag mbui oganda moko nyalo wacho kamano moko bene gi paro mopogore duto gigi teka irango John nitiere giminyalo tim e bede migepe mag sirkal mag ji giwegi mondo mi opuonjgi kaka inyalo riti nonro ni
kata ne japiny nikech wacho ni kanunro ka jogi ohak citizen e-citizen kuom ranyisi ka en gimoro manyalre kata bad migawo moro amora mano matiyo kod mbui nikech gigi jogi nigo laptop gi gin godo e simbe gi kama gintiere onego rite yo machal nade nitie gimoro ma japiny samoro penjre ka niketo nang'o en gi simu to penjre ka nang'o miya keto pin number mondo miya yaw simu en ang'o miya keto password mondo miya kete ka en ang'o miya keto lock mar fingerprint kar kae kama gigi duto range en ang'o miyo kuom ranyisi wawach ni Joyce Oduoro keto password mare e WhatsApp ng'ato nyalo wacho gini wach niya in ibedo mikora in ok idani one messages magi mioro mano kuom ranyisi ok wach ni Joyce oketo mare kata kamano kama gik matimore pin mar yawo simu ka simbi olorre koyawre gimo nego bino bedi gi jomoko disable gi maonge kiyawo to jadonja password bende mano mar loro simu gino ndo moko mantiere kinya riwe gi mano gi mag jotelo mapono no wewe simbe gi ngata ni godo to gi click links magalagala to links go diponi kanya kama noro moko bende lale machiki Cleophas kaka no wacho ni data chalo mafuta ama chalo oil masani ibro nongo ka ngato kosekao nonro mari to chako intimidate godo ineno kaka sani gima timore iluongo ni cyberbullying ngato kosekao nonro mari ma personal seche moko dio access your medical history to ngani kosekao nonro ni to chako tiyo kodi to nyisi ni Cleophas an gi nonro mari ka tadwa ni yor na siling 10,000 kokioro to gina ka watero na atimora nade atere mbui ineno koro biro chuni nikech ngato ka ngato ok dwa ni image mari okethre biro chuni ni itimori nade igolo pesa to protect naneno ka diere moko kata wabunge wano complain kane ntiere jomoko mane oro negi messages magalagala pichni magalagala to dwaro pesa kuomgi ineno to emomiyo gimoro mondo wabed gi lwase makare omomiyo nokel chike mondo o maintain ama ongi lwasi mar mbuini mondo rite nineno ka 2018 nokel chik mar Computer Misuse and Cybercrime Act of 2018 nikech ninwango ni ji misuse ambui kai ngato dhi access nitiere gimoro milongo ni cyber espionage en kwalo nonro moro ma sensitive mar an individual ama institution iseng'eyo maber kaka for example the year 2023 ne e-citizen no bedo hacked ngato no neno ni e-citizen ka emotingo data mar jo Kenya to timore nade to dio access that data ineno gimoro matimore e dier nam enembe madongo giluongo ni piracy gimoro ma imako meli kose mak meli to jogi dwaro gimoro milongo ni ransom ka gisemako meli ginyiso ni nikech meli ni oting'o goods manengo gi thoth mwandu manengo gi thoth ka gisekao to ginyiso ni wasekao meli maru ni koro wadwaro ni mondo uor pesa makama kokwa nyalo timore nade ama ngato bedo kidnapped koro data bedo kidnapped ino ka ngato kao nonro mari to bedo godo ma very sensitive to nyisi ni koro Cleophas adwa ni mondo itim kama kokitimo to mondo ma otimre tiseneno ka gino sekelo kata tho ne jomoko nikech isebedo bullied ma king'iyo image mari chati wacho ni gini it is better tho makata ka gino odonjo kanyo mondo kik bed ni antiere ji mang'eny osetho nikech wach mbuini nikech cyberbullying koro gima timore chike nitiere Computer Misuse and Cybercrimes Act of 2018 defines chike ma gayo tiyo gi mbui eyo moro mokowinjore to kopo ni ngato otiyo gi mbuini ama gi nonro mari eyo moro mokowinjore ama ngato ka picha ni moro ma okupenji modhi otiyo godo in gi ratiro mar timruok nade donjo ne ng'ani midhi e court nitiere ga miyo moro one of the schools mantiere Nairobi ka noyudo ka nyathine nitiere billboard nilando godo school kano dhi tich ka ene jam to neno nyathi picha nyathine billboard ng'eni miyo ni nodhi odonjo ma school nochulo miyo ni close to 20 million e wachno
nikech nodhi wacho ni ere kaka unyalo kawo picha nyathina onge consent mora mora matimora nade ema koduogi e Data Protection Act of 2019 kidwa collect data nyaka ng'ato mi consent mare to ng'ama ikawo nonro cha be ire nyaka penji ni to nonro mikawo ni ere kaka dhi tiyo kode nonro ma an godo ni ere kaka dhi kane nonro ni ere kaka dhi rite yo moro makare moko timore nade moko ningo bed ni ng'ato machielo timore nade yude e yo moro mok kare. Koro chike mantiere gi emoningo wang'e nikech ineno ka shida mosebedo ni ka chik temo biro nikech constitution marwa ma 2010 omiyowa oketonwa privacy an gi privacy mara ma ng'ato ok nyal invade. Constitution mar 2010 bomiya right ratiro mar to express my view, freedom of speech, freedom of expression bomiya kanyo to freedom ni nitiere limits magebe kuma freedom mari no ratichi chopeno ema mara be otimore nade ochakore godo. Koro okoningo bedni kaka sanine no for example nyaka Gen Z movement chakre inwango ka maybe police officer no timo gimoro mok kare to police ni idwa timne nonro mayude nyaka namba ne to ng'eni police ni motimo gini tinwango ni they end up kaw nyathi maybe politician ni ama police ni ama jatelo moro magi kaw gikete mbui to mato jogo mane okotimore nade nok gin part mar timo njore ni inongo koketi kanyo picha nyathini ni kanyo chiegi ni kanyo nyaka kumidake oketi mano wa infringe rights mag jomoko ko watiyo ka wane yo watiyo yo mar buini ok en gimoro makare. Ero kama na enya jono pia dongi thuolo madakika 2 data privacy kaka inyalo riti nonro magwa e konde duto magwa pacho ka jok matiyo gi mbui kod jok marango chenro gi duto ngeno mokimulo sani minyalo mulo bang'e ka watieko gi wach mari mogik kama inyalo wache ni data privacy ni ka irange clicking link mora mora miyudo kaka gini nyaketwa kamoro marach yoro gi WhatsApp groups mag kanisa mag anyuola mag osiepe kuonde tich idia link mora mora miyudo mokone de kama mondo miyud zawadi masiling 40,000 ami siling 40,000 nona Kenya masani ni kokitiyo mar mondo miyude medna mano gi wach mari mogi ka itieko sani Koro kuonde ma nonro nitiere kochakore gino wuon nonro magi mokuongo ni simu nonro mari ne kitambulisho mari nonro mari ni certificates ma in godo to oningo bed ni seche ma nonro nigi iketo gi simu iwacho ni kuma mwandu ni nitiere e machunyi be nitiere to iketo gimora mora mondo iket rito makare mondo ng'ato achuth moro kik timre nade ama janjore moro kik donji ti godo. Ka it comes to computer system nitiere gik moko ma ilongo ni cyber security systems ama softwares ma itiyo godo maybe kadwa host data mar ng'ati maybe kaka koro wawach kaka Royal Media Services website margi nyaka gi ensure ni koro giketo nitiere security magiketo majanjore mora mora ok nyal hack that particular website gi nikech kanyo timo information margi. Kaka in jawinjo simbi ok nyal weya nikech simbi ni emutingo M-Pesa mari temutingo contacts magi nikech ok en kata data ni kende en nyaka kata contacts mag jok mantiere simbino nikech ka sekao isemiya namba ni masevu oningo bedni namba ni asekiwa go moko oningo bedni ng'ato kawe ka ok ine min chiwo chik makare ni mondo timra nade ame ng'ano na namba koro oningo bedni wang'iyo ni security ama passwords magwa are very strong mondo wa protect godo gige wagi. Mogik nitie links mawayudoga ko kaka nisewacho WhatsApp group inonka oketo WhatsApp group mar solo oketo WhatsApp group mar wedding gik machalo kamago tinongo ni kai maji chako use ji chako oro links mopogore sa Safaricom ne chiwo gima kama organization makama kati end up ni click this link to kise click that link to secha ko oro ni message mora mora ni ngata mantiere contact koro gigi kapo kwa donje links gi kapo kwa ng'iyote to mondo watimre nade mondo wang'i ni gigi ere kaka wanyalo konyo mondo waket ratiro mag rito platform gi e yo moro makare. Mogik daer oro kuyo mara makende ne familia nitie retired teacher Masinia ilongo ni mwalimu Jared Kwanga Kurondo school kanyo
jaduong' nyocha tho koro ike tich abich mwadhieni. Koro mos ne familia gosiepe kaachiel gi nyithindo manokale lwete. Erouru kamano. Agone erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mar bedo kodwa ka okinyi ma kawuono ka warango chal mano mar weche mar timo ne mbui achiel kachiel. Koro mo jandeke sekalo 50 kod 7 mane madano kelwa e giko mano mar chenro okinyi ma kawuono chenro mar mbaka romo. Wagone erokamano ahinya jogo duto ma okete chenro mano mar mbaka romo. Erokamano ahinya ne Milton Were mano jafwambo kendo jalonyo e weche mag tudruok. Agone erokamano kuom kete kar kae okinyi ma kawuono bende achiel kuom jogo moro otegi Moses Orimba. Erokamano ahinya jogo mantiere kodwa kar ka. Michael Mbogo ondikonwa kaachiel kachiel ka mbui mar YouTube kacha bende kama wantiere live. Ochieno Mondi, Arnold Ndea, Emmanuel Akoth kaachiel koda ka Lucas Ochieng, jogo duto ma ondikonwa kar kae. Wagone erokamano ahinya. Willis Odembe pod ni kodwa kar ka. Kamachielo Lawrence Ochieng Onduru wacho ne bedo kodwa ka okinyi ma kawuono. Mos nosiepa mano John Opeyo kendo ntiere kode kaachiel kachiel na poromo kajwang' imedo kete Ramogi TV kar kae. Wabedo ka warango kaka inyalo rito nonro mari. Ka password ema nyaka iket ka, ket password mari. Ka password no ikete Facebook mari, kete kendo rite gi teko ma intiere godo. Mbui eminyalo kete gik mathoth ahinya to bende rit nonro mari ma iketo oko kacha. Wir kod duche makare nyaka Ramogi kajwang' na tai chenro ma kawuono ka ntiere kae kod jalony John Opeyo, jalonyo weche mag arita makare mag mbui kata cyber security. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka sango riti masani. Erokamano Cleophas. Ber